Nyowacho we wadoga doga chien. Piny owacho ni kodgi. Magi wacho noseger matin go begintie. Aparo maber iga 24 ne wantie gi safe houses prauchiel. To kin prauchiel go mag serikal ne gin auchiel. Maulo ni 54 ne gin mag individuals gi jok mano otemo konyo serikal. To ne gichiko ni by 2027 gibro gero moko 20. Okan gadieri na sewinjo mora mora moseger. To mano gima miyo wasiwasi maduong' kabisa. Nikech waseneno cases mag mine tho elwet joma ok onego bed ni bedo kodgi nikech kuma de gibuore kata kuma de giringe onge. To mano wach makoro kelo wasiwasi maduong' ahinya Kenya ka king'iyo kaka mine tho, king'iyo kaka mine yudo chwanyruok, ok en gima ber ni onge kuma de giringe. Obet kanyo nikech kuma do buore gi nyithinde onge. Mano ni kare nikech bende ntiere case moro mane ntiere Maseno kinde moko nyathi moro no bambe. Mane dala gi kanyero ng'ama no bambe bende ntiere dala gi kanyo. Koro nikech onge kar jot ni chune ni dala no kuma bende achich cha nitie ema nyako dhi obede. Nyithindo makamagi